Barak, in isebedo kidil kode e yo machalo nade? Nikech adier adiera scenes mwaneno ga kacha ok gin gigo ma inyalo rucho e pachi mapiyo piyo. Kendo ka in ng'ama chunye ok tek, to inyalo kale matek ahinya bang' mano. Erokamano Joyce. Ing'eni maduong' en ni ka ng'ato pok obedo jafwambo, en wuod ng'ato, en nyar ng'ato, en wuon ng'ato, en sangi ng'ato, ner ng'ato, kamano kamano. Nyiso ni ok otong' e yien, en be oa e ot kuma dhano ae. To an owuon kaka Barak, ing'eni nachako bedo jafwambo yiero mokwongo makwongo cover en ma 2017 na cover go gi Homa Bay kocha. Naka ase cover violence mag election mang'eny matin. But mokalo ni e ng'anyo manokalo ni ne an kuma nochiele e jang'anyo moro gi magina kumoro ni Loita Street kata Market Road kanyo. Jang'anyo no obila ne goyo round ng'e ni ne gidwa ni mondo gidonj Uhuru Highway. Ka gisedonjo Uhuru Highway ni i to gikaw yo madhi State House no. Jang'anyo no nochiel goke ka e. To immediately mochiele no gi dakika no to ne wan kanyo. Naneno kaka remo oo kuome, naneno kaka oywagore. Gin images ma kaka in jafwambo dong' e pachi kendo ok ruchre kendo litno osiko kodi. To wago erokamano nikech nitiere ute fwambo ma support jofwambo. Giseyie ma gi samoro giterowa e counseling kiwacho ni idwaro gimiluongo gi kizungu ni psychosocial support iyud jaocho mondo owuo kodi nikech iye hie jumbe 2 mokalo nyocha wuoyo gi min Rex Masai mane no ochiel lisasi higa mokalo nya wuoyo gi min Kennedy Onyango kineno kaka gipimo kaka ne giwito nyithindgi kata kaka giywakni ma pi wang'gi chwer in bende iwinjo lit nikech in be in dhano. To kata kanye wawuotho nyoro ne wadhi e kar kano ringre jomotho ma City ne wadhi e boma ma Kikuyu mantie Kiambu County to kata mana Thika ineno king'iyo jomohinyore kata mana Kenyatta National Hospital ng'ato lisasi ni agoge ng'ato oketne muya kata oxygen ka ang' idok e odi gotieno samoro ok igomb kata chiemo samoro kendo king'iyo gika timore tichak ing'iyo kata kaka josiasa wuoyo ka giwacho ni polis otimo tich maber ahinya ipenjori ni to kama nang'o. Koro jofwambo bende gin dhano gineno mathoth ahinya kendo nitiere kendo gima da nyisi Joyce ni nitiere gik ma jofwambo neno ma samoro ok ginyal tang'o ok ginyal tang'o nikech ethics mag fwambo ok ginyal tang'o nikech ka gitang'o to codes kata chike marito fwambo ok oyie nikech kaka ng'ato samoro lisasi odonjo e kore kata ng'ato kata kaka ywak malit kata kaka joma nogo bunde ok inyal tang'o mago pichni ma wan ema wadong' godo samoro odong' e simbi samoro odong' e kamera ni en picha mineno sate ok en gima yot.